Jopiny mongudho ne omolo e wuoth manobagi kod mbui maduong' mar kambi mar fwambo Royal Media Services Citizen Digital e wi tuo sukari okinyi makawuono e pap ma Carnival Nairobi. Wuodhni notigodo e puonjo oganda e wi midhiero kod kaka inyalo kos yudo tuo mar sukari kod momruok mar remo. Kambi mar Royal Media Services emane tayo chenro mar wuoth e wi tuoni kendo oseket apisas mawuok e bede mopogore opogore e tayo chenro makamano. Wuoth mahigani ne geto mar choko omenda maromo milion 17 kendo konyo nyithindo moheo 5,500. Step out in support of children. That is one of our key pillars in the management of diabetes in this country that we are involved in. We are also involved in increasing awareness about diabetes in this nation, improving the management of diabetes patients in this country, and empowering people with diabetes to live positively and to live for long without complications of diabetes. And I'm grateful because I have one who is diabetic. Right now it's about 1 year since she was diagnosed, and I'm here to support the organization and to be thankful for each and everything, for our sponsors who has lent a helping hand, and I'm grateful.